Charononga ibedo kod nyaka giko mar chenro makama machako sani saa 4 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 7 mar odiochieng. Mana ka pile nyaka rom gajwang wachako koda weche manyien kinyalo mana ketna weche manyien mabende wantiere godo kiny makawuono e county mano ma Migori. Governor e county mano kwachako gi county ma Homa Bay eni governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga okwedo jogo mawuotho kalano ni sirikande onge koda gimosetimo kendo ni thoth dongruok madhi nyime e county no itimo mana gi sirikal mamalo. Wango koni mago siasa mago mag propaganda ma ifuongo gi jogo mantiere koda lek mar bedo governor mar county no e yiero mabiro. Mabende owacho ni onge agenda manyalo konyo godo jopiny. Okoni county no osebedo kuom thuolo mar higni mathoth to onge dongruok malong'o mane neno manyalo konyo bero ngima jopiny. Kowacho ni nitiere dongruok mathoth ma osebedo kodhi godo nyime e county no ka otimo mago mabende sirikande nyalo ka bende makore gi sirikal mamalo. Wanga okone jo siasa malando ni chenro mag dongruok masani dhi nyime e county no nitimo mana gi sirikal mamalo. Japiny ong'eyo ni sirikal samoro ok nyal bedo perfect, lakini sirikal motemo choro ni tich timako gi lweti adi ariyo. Homa Bay ni kwano namba 40 gi wiye. Sani kwano Homa Bay malo namba 1 nyaka namba 5. Tiyore koso tire jothuro. Jomoko be wacho ni tije mosetiyore Homa Bay gin mag national government. Ung'eni an nuyiera mbunge higni 10 katiyo bunge madhi abedo chairman mar finance committee. Sama natiyo no nokaninde class natimo gimiluongo ni networking. Kabira bedo governor ang'e dot miduong'o mondo gik moko timre nade obi. Pogre gi manya kwarom gajwang jaod bura ma Malindi